Machiegni kendo nyakoro Mgajwang e kidieny mar ariyo mar chenro mar ameny piny anyisi ni koro wadwa goyo mbaka ahinya to wadonjo e sekta mar somo. Nitiere gino ma bende jomoko osebedo ka chich go ni dobed ywaruok e kind Kuppet gi Knut kotenore kod jopuonj mag JSS kata Junior Secondary e bwo kit somo manyien mar CBC kata CBC mano kit somo bende sani koro thoth oganda nitiere kod paro mopogore opogore ahinya to bang' piny Kenya noseketo aput mane ng'iyo weche manowinjo bed ni ng'iyo weche gi mag somo. Miyo en gima bende koro dhi chako tie pacho. Kata kamano wechego mag JSS pod kelo tungni matin. Wadwa ng'e ni gin tungni koso winjruok. Mwalimu. Yiena iluonge ni mwalimu. Iwacho ni once a teacher always a teacher. Mose nyikwa Ramogi. Mokwongo erokamano ahinya Lydia kuom luonga mondo achop e Ramogi TV ka. En nyiso ni omiya hona maduong' mondo achop ka. Koro amoso jothurwa ni higa dhi loro, koro kiloro higa. Aneno ka koth bende chwe, ji mang'eny yamo ywayo. Olema to kendo mondo wati gi thuoloni makende mondo wapur puothewa, waik puothe nikech ok wang'eyo kata higa manyien koth ok dhi chwe. Koro waik chiemo yo maber. To weche mag somo bende thagowa. Dwani mondo wakaw moko ma miriambo waket tenge. To madieri to bende wawacha odiochieng'. Kata otieno kapok wanindo. Iwacho ni jopuonj mariek ahero kaka isenyisogi kaka owinjo ti gi wach mar El Nino gi nene gibedo kare. Yiena mondo wadonje twak ma kawuono. Wasebedo gi wach mabende jomoko chich ni en ywaruok e kind Knut gi Kuppet anya kotenore kod keto jopuonj mag JSS. Nyiswa ni to en ywaruok koso en mana koso winjruok mantie. Gima timore Lydia med wacho kandi en gima nuoyo. Kane ker masani okawo tich to noyudo ka nitiere tungni nikech nonego bed ni wabedo wadhi e transition ma jo junior secondary ne dhi chako somo e grade 7 to nikech ndalo mana gi campaign both jo Azimio to gi Kenya Kwanza nowuoyo mang'eny e policy mag education ma bende jopiny nomiyogi kum ni mondo gikaw thuolo makende mondo gi declare ni to gin gidhi timo nang'o ka gikawo loch. Koro jo Kenya Kwanza nonyiso jo Kenya ni gidhi neno yo mar somo moloyo to mar CBC. Koro kanyo mana wacho chakorego. Kane ker okawo loch to kendo mondo agone erokamano nokawo somo kaka achiel kuom gik mokwongo mondo address mowacho ni ofom gimiluongo ni Presidential Working Party mondo ng'i somo mar Kenya to kendo kik gibed limited just to ng'iya somo mar CBC ende ging'i kata mana kaka somo chalo. Koro kanyende ma wach nochakorego. Ji nochiwo maoni margi kendo giwacho want to cut from the word go kane wasewinjo ka ji go mbaka mar domiciling gimiluongo ni domiciling na gi dholuo ni koro wadhi kawo lwasi midhi some e grade 7 grade 8 grade 9 odhi bedo primary school. To wato ne wan gi jur mana wan go jok moko nokawo ni en piem mane kindwa gi jo KNUT. To mano ne en nyawo mar paro ma ji osebedo ka nitiere go ni ne ok giwinjo position mano akawo. Ne waneno ni junior school kata junior secondary ne en post primary curriculum itime secondary school. Somo kaluwore gi psychology mar learning ni kata mana lwasi misomeno be nyalo miyo somo no bedo gi ng'ikruok. To kaluwore gi koro somo mar junior secondary ng'ikruok en go kaendi nikech ne nitiere curriculum design mano design learning areas kuonde mi ji yude rieko 14. To achiel kuom gi ne en kaka science achiel mano to wang'eyo pile to kendo kata gi kwan to gi kisungu Kiswahili gi geography gi
ma okel nyaka home science nyaka art and craft. Ni penja ni napuonjango an major course manatimo nego beni apuonjo home science. Mano ema ane gi tiegruok mamalo ahinya. Anyalo sono nanga, anyalo design kaka inayudo kitwiri maberni, design wako nanga merwako, to kendo anyalo tedo ni chapat. Okay. Gi ring'o ma serious. Category studies. Umerundo chapat maber? Arundo kabisa. Rolling pin cha. Amako kabisa kendo arundo kabisa. Koro magi gin gik manokel nyaka music gini. Okele curriculum. To noyudo ka ikruok mar jopuonj bende mar junior secondary nosemana major secondary school. Monyisgi ni koro nyithindo biro ikre uru. To nikech kaendi siasa demokrasi samoro ong'ado kon gi kon. Koro demokrasi mar jopiny nowacho ni no nyithindo gi potindo, nyithindo gi wewa somo butwa ka. Koro man waneno ka ng'ikruok. Nowacho ni maendi dhi rocho somo mar nyithindo gi. Nikech learning areas gin 14 to sikundewa mag primary schools ne ok osebedo staffed. Koro nodwa no sude obed korka secondary school. Ok ni nwadwar mane nena secondary school curriculum. Naturally ne en kuno. Teacher Service Commission bende kane omiyo jopuonj mane dhi puonjo kuno to ondiko ni posting of post primary teachers. Koro manendo ne mokwongo en gima ne rieyo kanyo. To maduong' mogik ni koro kidhi puonjo secondary school curriculum, ere kama ne wane gi pogruok gi pachwa. Jowa mamoko nyalo bedo ne neno ni ka dipono magi class 8 to magi junior secondary be grade 7. Koro gin gidhi bedo gi ji matin. Koro primary dhi bedo gi ji matin. To ne wigi wil ni primary ne ose mainstream PP1 gi PP2. Mogech ni classes manantiere kanyo manantiere 8 chon no remain mana kaka gin. Gech PP1 nitie, PP2 be nitie nyaka grade 1 nyaka 6. Koro classes budo mabor. To one neno mana the curriculum content. Koro curriculum content ni ma jok moko uwuoyo gi nyao makata chieng' moro cabinet secretary mar education wacho ni beku kuma ntiere kanyo en mani joge union gi laore. Mano ne en pando gik mane nitiere ma teething problem. Pando gik ma inyo ji. Ni science makro nigi wacho ni integrated science ne dhi formo gimiluongo ni the foundation mar selecting courses ma ji timo senior school. Tedo ka ot amje kiwacho ni nyar japuonj to kendo ing'eyo dwach dolo matin. Kata Yesu puonjo ni ng'at moro mofuwo nozichore ogero ot e kuoyo. Ka yamo nobiro to nogole oko. Ka ugero education foundation mare, mise mar somo uno obedo mayom yom. To koro ngeche ni education uno ok onyal konyo. To nitie target be mar manoketi ma e somo ni onego be no meet. Wadwa bedo jok ma conscious gi the 21st century environment, to kendo wabe wadwa bedo self-reliant, kendo onego be ni wan jok ma bende koro gima kamokalo to ng'eyo gino. Koro ka osekaw gini to Teacher Service Commission bende ka ichore to ndika jopuonj gi gima kisungu wacho ni arbitrary employment. Not knowing to what are the needs mag the 14 learning areas. To sikunde mag primary adi mantiere gi jopuonj manyalo puonjo the CBC grade 7 curriculum. Koro gikawa kawani kaka chon nocha japuonj primary nyalo puonjo everything. This is the thing. Ma kela e penjo kae mwalimu. Mane kuma wach nitie.